Ida Odinga ma en min od ogai mar ODM Raila Odinga jiwo oganda luo mondo oti matek kod thuolo mar riwruok e kind Raila kod jatend piny William Ruto. Yudo ber mawuok e sirkal, Mama Ida olose nyasi mar iko Elseba Gutu mane en min apisa mochung' ne chano chenro mag gavana wa Migori Moses Uma. E Uriri owacho ni oganda luo nyaka koro ti kod thuolo ni ka girito thuolo mamoko. Wach ma bende osir kod gavana wa Migori Ochila Yako kod senators Moa Bay Moses Kajwang' ma owacho ni gitiyo kamoro achiel kod piny owacho mar kelo ber ne oganda luo. Nyidho moro nitie matin ma nyidho e Kenya ka. Akia kata unene. Uneno nyidho no. Nyidho no. Komie uru. Kik iwe ni dito ni koth maduong' chieng' moro kobiro. Eka nwa kom. Whatever you can get now. Gi nyidho no. Komie uru. Kendo baba ong'eyo kinde mar piem. Gi kinde mar riwruok. Gi kinde ma ang' ji dok e piem. Omiyo baba otimo gimoro e Kenya ka ma itimo mane demokrasi mosemachua. E demokrasi mosemachua, you can form coalitions ma post-election or pre-election. But more importantly, you need to cooperate and work in harmony out of respect and love for the people whose mandate you are exercising. Yang moriembni kinyiedho ting'iyo kanye? Donge ing'iyo rangach? Min piny owacho ni kodhni donge wakome sani? Kik warit koth machielo. Let us be loyal patriots and not sycophants. When things are not going right in government, we must call them out. We have challenges in the education sector. We must speak about them. We have challenges in the health sector. We must speak about them.